Erokamano nyakora mogi otino machielo arwakni machiegni weche manyien mag oimore tinendene ka en odiechieng' mar ang'wen dwe mar auchiel 2024 kamoro amora ma intie wan gi weche moting'o koda ka ringre ma iyudo kendo e bungu ma Shakahola weche mag paro mar chik mag omenda nyakora mogi kaachiel kod luoko e sectors kata bede migepe mag sirikal gin weche manitiere kaendi. To kopogore kod mano nyakora mogi bende nonro mogol kod jaga budget mathur kama iluongo ni Office of the Controller of Budget mabendo yango kaka kaunti ma Kisumu kuom dweche ang'wen dweche ochiko e omenda ni gitiyo kod omenda magi kaachiel kod rem ma samoro nyalo bet ni pod nitie e chopo dwaro mag neno ni chenro mag dongruok kaachiel kod lokruok ochopo makare ne oganda jopiny. Magi to kod mamoko mathoth nyakora mogi arwakni machiegni mokwongo thuond weche. Ringre mamoko abiriyo oyud e bungu ma Shakahola e menyo ma otim kawuono kendo kelo kwan mag ringre duto moseyudi e bunguno nyaka 443. Already your fee structure is sending shock and already parents are looking for alternatives. Od bura osiemo migao mar somo e wi okang' mar mbalariany ma pacho ka juogo jopuonjre omenda mathoth ka giikore ne riwore gi mbalariany go. Jopurwa nigi mchele mang'eny e udi nikech chiro odok piny kendo koro gidiyo gi pesa mathin siling 40 kuom kilo. Nok mar chiro miyo jopur malowa kuja e kaunti ma Migori odiwo kod chele mathoth manyocha gikayo e puothegi. Machiegni nyakora mogi jaloko mar iluongo ni Belinda Adhiambo, nyinga en George Bati. Bed thuolo mar tudore kode nambari 360 kata e Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube en Ramogi TV Kenya, kambui mar X en @Ramogi TV KE. Chakruok mar weche mag oimore chakore sani Ramogi TV. Riwruok mar jobengi Kenya Bankers Association onyiso jood bura ni paro mar chik omenda mag 2024 ma ichano juogo osuru e chenro mag omenda biro chido chuny jo Kenya e tiyo kod chenro mag bengi. KBA wacho ni juogo osuru mar VAT e chenro mag omenda dhi medo nengo mag chenro mag kano kod oro omenda kokalo e bengi. Kamachielo riwruok mar jous kong e pacho ka The Alcoholic Beverages Association of Kenya okwedo moko kuom pend chik e paro mar chik mar omenda mag 2024 ka giwacho ni osuru makamago nyalo biro hinyo johala matindo mauso kwong ahinya to e kido mag spirits. Simfros Okinda yawno weche manyien mag oimore gi ripodni. Chenro mar kawo pach jo Kenya sekta mopogore opogore wi paro mar chik mar omenda mar 2024-2025 odhi nyime kawuono ka riwruok mar jobengi kod mano mar jous kwong okwedo moko kuom pend chike e paro mar chikno. Riwruok mar Kenya Bankers Association dwaro mondo chenro mag omenda odong' ma ok ojuogi osuru mar VAT ka giwacho ni osuru ma kamano dhi medo nengo mar chenro ma bengi chiwo ne jopiny. The most important thing is what is the consequence, and what would be the impact of the consequence. So the consequence is what does it do to the FX rate? So if there is going to be VAT, and VAT is a consumption tax, so this is not so much so about the banks. It's actually about the businesses, the customers, and the ordinary citizens. Because if there is going to be a VAT, it is me and you who will, have to pay that VAT. Kane gichiwo pachgi nyim komiti mar omenda od bura mamalo, KBA olero ni juogo VAT e wi chenro mag omenda biro medo nengo mag chenro gi manyalo miyo moko kuom jo Kenya ma yutogi ni piny weyo tiyo kod chenro mag gi. Whatever the case, whether it is fee, whether it is spread, whatever the case, your exchange rate will go higher. An importer will have to spend more, and that's what we don't want. An exporter will receive less money. A remitter from the diaspora sending FX into Kenya, the intended recipient will receive less, and that could mean that people will have to hold decisions if they're sending money. Komachielo riwruok mar jous kwong okwedo osuru midwaro juogi e wi kwong kido mar spirit. Kane giloso gi jofwambo kawuono, jakom mar Abak Eri Githua koro wacho ni paro mantiere paro mar chikno dhi kelo golo osuru nyadiriyo kendo medo nengo mar kwong kido mar spirit. The removal of the relief is likely to increase the cost of locally produced goods, making them less competitive and potentially stifling local manufacturing initiatives. Abako medo ni ponono ni paro mar chik mar omenda no kadho piny Kenya nyalo lokre chiro maduong' mar kwong ma ok opuodhi ka gi sani kwong miuso ataro mar chik nitiere 50% mar chich kwong e pachoka. Some of these difficult provisions include banning electronic advertisement for alcohol, limiting transportation of alcohol at night,
limiting advertising using branded vehicles, and mandatory branding of vehicles. This is making, especially the SMEs who are involved in our business, finding it very difficult to continue in this business. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Riwruog pinje mag jochiw sir kanyakla kod joket mwandu osiemo Kenya witiyo arietha kod omenda mochwal ne Kenya e dongo chenro mag dongruok e pacho ka, ranyisi kaka oula kod ngaji e kinde chenro mamoko. Kage timo romo e kar jot mar jalup jatend piny e boma ma Nairobi, gikoni ler ewi kaka itiyo kod sir mimiyo Kenya ok oyangore malong'o kata bed ni omenda makore lach ichwalo e pacho ka kod pinje gi joket mwandu. Walter Nyambaga nigi mathoth. E kinde romo mane okelo kanyakla riwruok mag pinje, joket mwandu kod jochiw sir buora ne piny Kenya, romo mane otelie kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua e kar jot mare ma Karen e boma ma Nairobi. Viongozi ka ema joket mwandu go oko ne Kenya ni okosetimo makare kod omenda michwalo ne gi tieko chenro mag dongruok mowinjore kete ler malong'o kaka otigo to kod omenda ma onge juogo nyinyo kuomgi kanyakla kod mago ma juogo nyinyo kuomgi agikoni onge ler malong'o. What we see in the development partner landscape is a real variety of different forms of engagement and, critically, scales of engagement. So the same kind of approvals procedure that work for a, forgive me, Keith, a $100 or $200 million loan don't work for a 500,000 project. Why do I say practical, not principled? So we are all, as development partners, committed to full visibility and transparency of what we are doing. One issue that we then should or could finalize is the paper on the absorption capacity. As Stephen laid out, a working group will now operationalize the 5 baskets, and also the input of the government, of course, will be taken into this paper. Magitimore ka piny Amerika, nyocha jatend piny William Ruto limo ne ok mor kod rang'iny moketgie ni sir margi pot kuom Kenya kipimo kod pinje mamoko moting'o Jerman, China e kind pinje mamoko. Bengi mar World Bank emotelo kod chenro mag dongruok 44 man kod sir mar omenda maromo trilion 1 kiluwe kod pinje mago mag Asia man kod chenro 41 maka pesa maromo bilion 548. Pinyno mar Ulaya bende siro Kenya kod chenro 61 madhi gi bilion 450 e kinde ma Africa Group ni kod chenro mag sir maromo 38 maka bilion 280. Riwruogno mar pinje mag EU kokale bad bengi mar EIB ni kod chenro 20 madhi kod bilion 80. Riwruog pinje mar UN bende siro Kenya kod chenro 26 maka bilion 50 kagucho menda mar Global Fund to ni kod chenro 8 maka bilion 32 ka pinyno mar Amerika masani en osiep Kenya emane chien kod chenro 8 maka bilion 31. The government side and the development partner part needs to be sharpened. Kata kamano, jabete mar piny Amerika Steve Jackson ong'uro ripodno kolero ni e twak mare kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua, piny Amerika ne ni kod atamalo man nyime kopogore kod mano mamigawo mar omenda osomo. There was a particular gasp from me when the UN was listed with a 0% implementation rate. In this very tent, just a few weeks ago, with the Deputy President, we reported an implementation rate of 86%. And the discrepancy there, of course, is that the majority of the work that the United Nations does with the support of the partners in the whole is quote-unquote off budget. And I think the same, David, where are you, for the United States? 0%. I don't think Congress would love it if you were at 0%. Joket mwandu go wacho ni sirikal mamalo to kod mano mar counties okaw ting' mar omenda mochwal negi mar chwalo dongruok kaka mago mag oula, kech to kod masira mokel kod koth makoch magichwe gi chwal e lai mamoko gino manenore kaka mibadhi mokwako chopo kare chenro go to kod pinje maoko. For our funds that have been expended in this great country, again on a mechanism to build resilience so that we can be better prepared to deal with the negative effects of climate change. This paradigm shift that's seeing us move away our focus from essentially managing disasters to managing risk. And I think maybe just in terms of the National Disaster Risk Management Bill,
I think it would be interesting and opportune to see how maybe in this particular conversation we could look at bringing... Walter Nyambaga, Ramogi TV. Paro mar yudo sir ewi loko chike mabiro tayo chenro mag apise mag piny owacho kod bede migepe mag sirikal ne ogore Luanda bang' jotije piny owacho kod bad migawo mag jotije piny owacho rem chopo e winjruok mar keto lokruok makamago. Jotijego manoyuoro e romo manobagi Bomas of Kenya Nairobi nobedo kod penjo mathoth mane ok onyal duoke ka chich nitie ni okenge makamagi kidek duoko piny kwan mag jotije e bede migepe mag piny owacho. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Ne en romo mano kelo kanyakla jotije piny owacho kod jotich e bede migepe mag piny owacho. Romo mano bagi kar bagoro ma Bomas e kaunti ma Nairobi kendo tele gi jatend jotije piny owacho Felix Kosgei. Romo ni ne geto ketayanga chike manyien matao chenro mag jokanyo mag boards mag piny owacho kod jotije mag riwruoge kaachiel gi bede migepe mag piny owacho kata state corporations. Bang' piny owacho wito kucha chike ma osebedo kata bede migepe gi kuom higni 20 mokalo. Kata kamano, thoth jotije go nochwalo penjo bura ne piny owacho, penjo mane ok oyudo duoko ka jokanyo e bad migawo no osingo twak kodgi malach mar loso kuonde ma pogruok nitiere. As it is one party speaking to the other. You will be given, you will be considered, you will qualify. Put it in the context of a contract between two parties. If you categorize, let us be told this corporation is here and it is supposed to pay this. So how many other mistakes are in this document if this was 2 years earlier? And are you going to, because we can't have a document which is 2 years dated, and you just say we gave a letter. Can you give us a new document? It is not a time to, again, go out there and start having discussions that can easily be an impediment to the implementation of this transformative document. Chik manyien ni geto nywando moko kuom bede migepe mag piny owacho, duoko piny kata golo chuth kwan omenda ma ichiwo ne jotije mag piny owacho machalo kaka mag goyo sime, omenda ma ichiwe kinde mag chopo e buche kata sitting allowance, omenda mag migago, omenda mag okumba, omenda mag wuoth, omenda mambalang kod mamoko. What are the rates of payment for board sitting allowance? It is not more than 30,000. Do you have money within the current budget? Or do you say you will apply it from 1st July? So budget affordability and sustainability, fiscal sustainability. If you say you want to pay 30,000, will you sustain? That you have to confirm. Jatend jotije piny owacho Felix Kosgei wacho ni okenge makamagi geto kedo gi mibadhi ma osebedo ka ogota chebede migepe go kod apise mag piny owacho kogolo siem mager mondo mi giti makare gi omenda mag piny owacho. His Excellency the President has directed that he wants to see a functioning government. You have to make sure that public funds don't end up in people's pockets, don't enrich the few, while the general population are suffering. People every day are writing statements, either in DCI or EACC. Every day. Many are being fired in their institutions. It may not make news, but things are going on. Several CEOs have been suspended. Olero ni Uganda jo Kenya ni kod penjo bura ewi paro mar chik mar omenda mag 2024 2025 ahinya te kinde manengo ngima koro medo ridore kosundo jotije piny owacho mondo mi otigi osuru mochoke yo makare mar kelo dongruok ne Uganda ka bende owito kucha mich ma ithoro chiw mag buge kalembe kod mwandu mamoko kaka yor kungo omenda mag piny owacho. As the financial year 2024-2025 budget making process culminates in a few days, budgets must be scrutinized rigorously, leveraging technology to check improper payments and maximize value for money. The people are deeply concerned about how their resources are utilized. Kenya wants a government that works efficiently with fewer resources and is more responsive. No more power banks, diaries, or Maasai Shukas as giveaways. Jotije piny owacho tiyo kod thuolono mar chwalo ywak gene piny owacho mondo mi ochongie moko kuom chikego mondo mi okony e nyalo lwasi makare mar tich machalo kaka keto lai makare mar okumba mar thieth kod chenro mamoko. So PSC has a constitutional mandate and the framework of mainstreaming PSC is there. Don't worry, we are working together as a team.
Mibadhi osebedo midhiero mokwako sektas mopogore opogore ma pacho ka. Jatend jotije piny owacho Felix Kosgei koro singo kedo kod mibadhi e pacho ka. Kendo neno ni omenda mag piny owacho tigede yo makare. Kata kamano penjo maduong' en ni bende okegegi biro nyago olemo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi. Ripot jaga bajet Mathurka oluoni weg orak manotiyo ne kaunti ma Kisumu pod bandho bilion 1.38 mane pok ochul dweche 9 mokwongo e komenda ma 2023-2024 makoro rumo dweni. Ripodno bende oyango ni kata obedo ni sirikal mamalo ne ochiwo ne Kisumu County mana bilion 5.09 e kind bilion 8.36 mane gigeno kuom sirikal mamalo. Kaunti ma Kisumu ne omedo choko mare mag osuru gatamalo 14.5 e komenda masani ka opim kod komenda mokalo. Kaluwore kod ripod nonro mar apis jaga bajet Mathurka ewi kaka kaunti ma Kisumu koting'o tend kaunti kod od bura mar kaunti no ne otiyo kod omenda mage dweche 9 mokwongo e komenda mag 2023-2024. Oyangore ni kaunti ma Kisumu ne omedo choko mage ma ibugo godo omenda mawuok e piny owacho mamalo kod sir mamoko mane gidwaro mondo gichop godo dwaro mar bajet margi mar bilion 13.61 mane gigeto tiyo godo e komenda masani. Oyangore ni kaunti ma Kisumu ne ochoko omenda maromo milion 947.79 e komenda mag 2023-2024 kama en medruok mar 14.5 kopim kod milion 823.63 mane kaunti no ochoko e komenda mokalo mar 2022-2023. Lipod jaga bajet bende oyango ni kind bilion 8.36 mane kaunti ma Kisumu geto kaka pok mag omenda mowuok e piny owacho mamalo mondo gitaa godo chenro magi e dweche 9 mokwongo. Kaunti no nesemana yudo bilion 5.09 ka bilion 1.45 mane kaunti okotiyogo e komenda mokalo mar 2022-2023 bende ne oter mondo sir chenro mag kaunti ma Kisumu e komenda makoro rumo dweni. E kindeno ripodno oyango ni kaluwore kod dwaro mar kaunti, jaga bajet ne opuodho mondo mi kaunti ma Kisumu ti kod bilion 6.35 ma oting'o milion 657.91 ma en 10.4 mag tayo dongruok kod bilion 5.69 ma nyiso 86.6 mane dhi chul godo jotich kod tayo chenro moko mag bajet. Nyaka e tarik 31 ma dwe mar adek higani, ripod jaga bajet oyango ni kaunti no osetiyo kod milion 632.47 e weche mag dongruok ka bilion 3.76 ne otigo e chudo mag osach jotich kod chenro mamoko mag tayo kaunti. Jaga bajet oyango ni kaunti ma Kisumu ne ok okawo hola moro amora kowuok kuom bengi e dweche 9 mokwongo mag bajet ma ikomenda ni. Kata obedo ni kaunti ma Kisumu ne ok okawo hola moro amora kowuok e bengi e kind gowi mar bilion 2.54 mong'ere kaka pending bills mane weg orak bandho kaunti e dweche 9 mokwongo e ikomenda ni, kaunti no ne osechulo milion 657.91 ka gope mapok gichulo en bilion 1.38. Od bura mar kaunti ma Kisumu to pod ni kod gowi mar milion 3.8. Ewi kaka apisa e tend kaunti ma Kisumu ne otiyo kod omenda e wuodhe madhi e pinje maoko, limbe mane tend kaunti otimo e romo mag weche mag gatelo e piny mar Afrika ma milambo ne otiyo kod 451,647 gotonglo 50. Romo manotim Barcelona, tend kaunti ne otiyo kod 847. Romo machielo mane tend kaunti otimo e piny Afrika ma milambo, tend kaunti ma Kisumu notiyo kod 338.9. Romo machielo manotim e boma ma Barcelona, tend kaunti notiyo kod 629.346. E buche mag jokanya 6 mag od bura mar kaunti ma Kisumu mane gitim e piny mar Norway, ne gitiyo kod milion 5,228,884 ka romo mane apisa achiel mar od bura mar kaunti ma Kisumu notim e piny mar Russia ne otiyo kod siling 145,262. E limbe mar apisa moko 15 mag od bura mar kaunti ma Kisumu e od thieth maduong' ma Mulago National Referral Hospital e piny mar Uganda ne gitiyo kod milion 4,417 ka limbe mar apisa moko 2 mag od burano e piny mar Amerika ne gitiyo kod milion 1,397,400. Kaluwore kod kaka ne kaunti ma Kisumu tiyo kod omenda mage, jago bajet koni kaunti no owinjo ni chenro mag omenda otim kokalo e bengi maduong' ma pacho ka miluongo ni Central Bank, ka chudo mag jotich bende owinjo bed ni luwo lai mar lony mar IPPD kaka chik dwaro. George Bati, Ramogi TV. Wasudo nyakora Mogi, komiti mar somo e od bura mamalo golo chik ne jagoro mongirore migawo mar somo Beatrice Nyang'ala mondo ochiw chik ne mbalariany duto ma pacho ka mondo or barupe manyien ne jopuonjre manyocha ne oketi kuonde mag tiegruok mamalo. Kaluwore gi komiti no, barupe mane or ne jopuonjre ni kod nengo omenda mar somo mamalo kendo bwogo jonyuol. Ka koro gidwa ni or barupe manyien
mabiro manariwo omenda ma owinjo chul kod japuonjre ma en atamalo 7 kaluwore kod lai manyien mar chwalo omenda ne kuonde tiegruok. Judith Omondi miyowa mathoth. Jumbe ariyo bang' duol maketo jopuonjre kuonde tiegruok mamalo golo chik mondo mi mbalariany or barupe ne jopuonjre magigwelo. Ywak wuok ni omenda ma ondiki e barupe go ng'eny kendo buogo jopuonjre manyaka sani chapni mar loko kit somo kata dhier ang'iny mamoko. You know the household fees is how much, but you give a parent a fee structure of 100,000, 500,000. Already your fee structure is sending shock, and already parents are looking for alternatives. And that is why 47,000 and even less will report. Magi gin weche moko mane omiyo jagoro ma ongirore migawo mar somo Beatrice Nyang'ala kaachiel gi riwruoge ma ochung' ne chwalo pesa ne kuonde tiegruok mamalo ochopo e nyim kamiti mar somo e od bura. Bang' twak kuom kinde malach, winjruok obedo ni Nyang'ala dhi timo andika ne mbalariany mag piny owacho mondo mi oruch oko barupe manyicha giseoro ne jopuonjre kendo ndik manyien mabiro mana riwo omenda mar somo ma owinjo chul kod japuonjre ma en atamalo 7 kaluwore gi lai manyien mar siro jopuonjre, the new funding model. I will direct universities to withdraw the letters. Work with the universities to send a letter that encourages the students to prepare for admission, because the government will provide support and we shall communicate what the household will be expected to contribute. Kata kamano lai ma ichwalo go omenda ni bende jod bura koni poko yangore ni okonyo jopuonjre kaka owinjore. Kaluwore gi jod bura, moko kuom gik ma itiyogo e yango jopuonjre madwaro kony kaka ng'iyo chudo mar okumba mar thieth NHIF ok oromo yango japuonjre ma owinjo yud sir. You cannot have authentic results from this independent variable, because when you use NHIF, how many people do have NHIF? When we went round to the universities, one of those universities was able to demonstrate to us that the main testing instrument was not watertight, and there were errors. Jatatije mar duol machiwo hola Charles Ringera kata kamano koni gichiwo ga thuolo mar ariyo ne jopuonjre maparo ni ok otimnegi yiero kaka owinjore. Gino apod ne ok oywayo chuny jod bura. And that is why we have the appeal mechanism. Once they see the results, then they will be able to do the appeal mechanism. But let me address myself about the point that we said we are validating with. Those validations that are there are proxy points. If we miss you in KRA, if we miss you in NHIF, I will be able to find you in a primary school because we have that data. Kaluwore gi lipod duol machiwo omenda ne jopuonjre nyaka ne chak ti kod laini maromo jopuonjre 9,726 ne ochwalo ng'ur ni ok oketgi okenge ma owinjore mar yudo sir e kwan ni maromo 487 kende ema ne owinj ywakgi ka 5,639 to dwarogi ne ok ochopo e rang'iny madwarore. Juma manyien owinjo gidogi e nyim komiti ni gi lipot mabiro lero kaka laini tiyo ka kiny tarik 5 to giyawo mbui ne jopuonjre mondo mi olok kuonde tiegruok ma gidwaro. Judith Omondi, Ramogi TV. Wasuru nyakora mogi ka owuok e motende kod weche mag somo to dhi e motende kod weche mag masira moro motimore gwenge ma Homa Bay kocha. Ji 11 ma onywando obila mag jela 5 gi jotwech kata mabuse 6 oyudo hinyruok bang' nyamburko mar obila mag jela yudo masira mar apaya e gwenge ma Homa Bay, apaya maduong' mowuok Rongo ka ochomo Homa Bay. Masira no ne otimore bang' nyamburko mar obila mag jela e kar od twech ma Rachuonyo GK Prison bayo ma ong'ielore gi apaya. Nyamburko no ne owuok e kar od thieth maduong' ma Homa Bay kane odok e jela ma Rachuonyo GK Prison bang' tero e thieth mabuse 6 go. Komanda mar obila mag jela e kaunti ma Homa Bay Robert Basigwa oyango wach masira no ka okoni ji 11 go ne oringo do e kar thieth maduong' ma Homa Bay kama giyude thieth. Obila achiel to ne oyudo hinyruok marach bang' bunde manoting'o chuoyo iye. Dini ajali motimore buti vida ya kona maruma kani ne antiere kenda neno kako timore. Gima nyalo wacho kuom wachno ni nitiere gari mane tie mbele Land Cruiser. To Land Cruiser be ne chaklu gari moro machielo. To jagari nomiyo ng'ato lift. Koro ng'ama nomiyo lift ne temo kalor. To se mano lor ni koth be ne nyidho. Koro Land Cruiser no amalo karidore mwalo. Koro kako temo no mondo mak break emergency to nok nyalore because ne nitiere koth ne chwe sechego koro ndara ne slide. Koro mane mokelo ochangia
wachne mar yumba mogore piny modonjo e pavement ka. Land Cruiser mar police moting'o mabus iriembe e speed moko winjore to kendo oyudo ajali e ndara kaluwore kaka noringo nokoringa yo moro maber makata wan waneno to debe ni wan kaka jo bodaboda debe ni wan magino timorenwa to dok kawnwa action mapiyo sana moko winjore. Watimo mos ne joma oyudore masira makamano kendo wakoyonegi chang mapiyo e kinde ma gidhi nyime yudo thieth e od thieth maduong' ma Homa Bay. Ringre mamoko abiriyo gol e liete mantie bungu ma Shakahola e menyo ma obagi kawuono ka en odiechieng' mar ariyo nyaka nyo menyo chakre kendo e gwenge makono. Ringrego gol e liete abiriyo mane oyar e bunguno kendo kelo kwan ji duto ma ringregi oseyudi e bungu ma Shakahola chopo ji 443. Ringre mamoko 10 e kind 50 mano oyangi osekuny ka chenro mag menyo to pod dhi nyime. Jabero maduong' mar sirikal Johansen Oduor ne otelo ne chenrono. When someone die, the investigation is very wide, from the place where that person was found, from the transportation of the body to the mortuary, to autopsy. And each and every agent usually have his or her own unique training on what to do in every stage. So that now, once each and every agency have done his or her part, a report is compiled, and whatever we found is compiled together to be taken to court for the purpose of probably prosecution or things like that. Erokamano koro mogi kuom ketera mogi TV mane matero yweyo marwa mokwongo e kinde ni ma koro imedo yud ringre mamoko e bungu ma Shakahola kamenyo pod dhi nyime. Erokamano kuom ketera mogi TV. Peter Olo Imbo Majimbo wacho ni pi omonjowa abende oyuda habari e yo makare. Poleni sana. Owino Janabi kantiro yani Masai wacho ni kongo to sirikal omedo osuru but gik modong' ma common e ngima dhano to kik medi osuru ngima tek. Mane gima wacho Dickson Odhiambo Lo wuod Alegon Nina watching live from Kariadudu Nairobi. Omora ahinya gi weche manyien Odhiambo makawuono. Evangelist Oyanga Felix kantire Pala Koguta wacho ni Ramogi TV waneno maler ahinya mos ne mama ni Florence Oyanga amor kodi sana. Wacho ni omor koda nyakora Ramogi an bende amor kode kako mor koda no. Kang'iyo ka bende aneno ka jok mamedo ndikona e weche manyien mia pache bati chenro ber ndara mawuok kama jiwa mokalo ka Chief Osota kochimo Kosege rach jo apiko ywak mano chinja Kosege mawacho kamano ni mondo MCA ng'i kaka iloso ne ndara no. Erokamano ka bende aneno ka japuonj Jared Nyakie wacho ni entiere koda e weche manyien. But ineno kikelo weche manyien maonge kod bagni. Dudubai Eriko Udi Nyaseme amor gi weche manyien mag Ramogi TV. Freda Kula wacho ni amor kelo no weche manyien kendo wayudi makare kabisa gwenge mag Sidindi. Erokamano ahinya. Kasto Ofide mar Mikei wacho ni omor kod weche manyien ka Pastor George wacho ni asedonjo wan kodi e yo imore. Pastor Elizabeth Bongoglo Church Madam Vida mar Nyalkinyi Primary School bende nitiere kanyo kendo gineno e weche manyien. En pilot mar Ndhiwa wacho ni amosi gimore. Erokamano kuom nyisowa gik moko matimore e Kenya kaka gitimore. Margaret Toranga bende wacho ni nitiere koda kendo moro ahinya gi weche manyien. Nyakora mogi wawakaw yogi kanyo pod wan gi weche mamoko manyien. Ka idwa ni ng'e adieri mag gik matimore to mana ka oyimore kik idhi mabor. Dream ni kusotio rente, dream ni kuanzisha biashara ujitegemee, na kama dream ni kubadilisha hiyo 20 bob into 250k kila wiki, of course umekuja the right place. Geomotion na JetX on Shabiki.com. Tiketi yako to instant millions ndio hii mase. Ingia Shabiki.com, launch JetX yako, wekelea for as low as 20 bob. Skuma jet yako to the highest multiplier, alafu cash out before the jet fly away to win millions in seconds. Na hiyo sio yote, hit the highest multiplier of the week, tunakujenga 250k mara that. Usiachwe nyuma na chance ya kufulfill dream yako. Jiomoshe na JetX on Shabiki.com. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 359.
Attention, attention. Jaluo maja kisungu wacho ni class is permanent. Kendo nyadhi en kitwa mani rembwa. Osebedo gini apar kod abich mar nyadhi e thum mar rumba mosekelo class mamalo ne BB Band mar Johnny Junior. Gesto tarik 8 dwe mar auchiel higaniendi yore teko wuok Ugenya siae pacho nyaka Mombasa na Mchumbi ochomo Carnival Grounds Nairobi tir Kisumu Mombasa Nairobi City Mogimba kochakore saa 10 mamidhiambo nyaka che Ramogi FM, Ramogi TV kachiel koda BB Band makore kanyakla kendo keloni Nyadhi Festival live. Mwana mboka Johnny Junior dhi muocho ngulu kanyo gi nyadhi ma Jaluo mamalo kanyakla kodo pija Emma Jalamo. Utiko en mana siling 2,000 regular, VIP 5,000. To nyadhi ma Jaluo en mana 10k pocket change. Julendo mag Ramogi TV, Ramogi FM kachiel koda Royal Media Family te mideo biro kanyo gi nyadhi mapek. Nyadhi Festival. Don't just come, attend in style. Sisi na nyinyi tutabaki pamoja. Okinyi kokinyi ka piny oru. Oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre iwi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaka ibed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimoro amora. Ohala mopogore opogore. Atimo ohala mar brand. Atimo ohala mar hotel. Atimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo mi chakgi kendo kaka inyalo tayogi e yo makare. Technology ose present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'ama orawe ohala. Tudri gi Cleophas Oluoch tich ang'wen ka tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the Hummingbird Tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Pendo will explore some inspiring African stories. we will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. We are approaching this exercise with a very open. Ewi paro mar chiko mende 2024. We're taxing the batteries, we're taxing the tires, we're taxing the motor vehicle. We are approaching this exercise with a very open mind. Kendo nitiere budget manyien. Budget mar iko mende 2024, 2025. There is excise tax on the water inside this this bottle. Every constituency will be getting an average of 180 to 220 million shillings every year. Let us not throw away what has been built painstakingly over decades. Kowuok e weche mag osuru nyaka e weche duto motudore gi budget. Pogruok mag paro donjo kendo wawinjogi. Mae momiyo Royal Media Services kelo ni kuku mar wach. Chieng' tich adek tarik 5 dwe mar auchiel kochakore saa 12 odhiambo nyaka saa 4 otieno. Kick by.
Machini ya Koromogi. Jariemb nyamburko Ian Joroge majagni 19 manyo tipo mar video mako ka monjo bila korogeng e remand kata jela ma Indus Oleria bang' kwedo ketho adek ma osomne nyimdo. Joroge odonjne gi ketho mar kuo rang'enge, monjo bila kod dagi ni obila ok nyal make. Bende osomne ketho mamoko adek ma dhi ataro gi chike mag ndara. Nyocha omaki chieng' Jumapil otieno e kar dak ma Jacaranda, Buri Nairobi, bang' obila mag okwach kich timone apedha. E kinde mage to kata kamano onyiso doho ni Joroge ne oroch ratiche e lwet obila e kinde manyo make ichano chwale e doho kendo odiechieng' makiny. The High Court in Milimani court was very clear. The seriousness of the offense per se is not a reason to deny bail. Even if they are to charge him of murder or attempted murder, to make the offense appear serious before unsuspecting court users, it would not have been enough to deny him bail. And then he should be accompanied by a parent, and also at all times he should be given access to his counsel, so that we can curtail or stop any form of an injustice towards him or infringement of his right. So then he'll be remanded at the industrial area. So meet tomorrow at noon then. Ekoromo gikwogo kedo to dhiemo tene kod weche magarita jodaka kod johala makatito maidore sub county manyakache county ma Kisumu golo ywak iwiro chwok magarita kwe ka giseyo bila kuom rem ka okang' ma owinjore. Giyango ni jokuoge osebedo ka monjo gi piny maru kendo mayo gi mwandu e yor ang'enge ka gimanore kod bunde. Jopinygo nyo kao koda ka chike lwetgi kendo wang'o achiel kuom achije adek manyo omonjo jaohand duka moro e kar saa 3 otieno mane piny orugodo kawuono. Gidwaro ni obila owuog oko marakore kod kweth njore makoro konore kendo rocho ohala. E senta makatito kar saa 3 mar Onyango, wayudo johala kod jodak kachuo wengegi e duro mar mach mani odong' bang' jopiny wang'o achiel kuom achije adek manyo omonjo johand M-Pesa moro kar saa 3 madhi 4 otieno mane piny orugodo kawuono e seche mane oloro duka mondo odhi pacho. Jawalano mane omonji yango kod lit kaka masira no juke wach ma jopiny ne otielo ka kuro rochruok marita makatito kendo kwedo okang' mamalo ka giseyo obila kuom yulo e tijgi. Aseloko ohala mar M-Pesa for higni 6 to jokuoge osebedo ka monja mama e monj mar adek. Monj mokwongo ne gigoya kendo ne gin gi bunde ma bunde nodong' e sin kanyo. Pesa ne gidhigo. Mar ariyo ne giyudo kijanda mane tiyo kanyo ma ne gibaro wiye marach kabisa. Ne gidhi gi gimoro amora. Kendo mar adek ni ne gimonjo jaoda kama ne tiye dho M-Pesa koloro M-Pesa kendo ne gimonje mane gin gi risasi ne gin gi bunde. Aloro kasiwuok e ot to kago dhot kiful tariora. Kariora to ng'ato wuok gi toka to mako bag na ng'awe goka kae. Omako bag to ng'isa ni bag ndo tunataka. Kora nawe ni ng'ama samoro walo koda. Adhi mbele gi shughuli na nikech ok na ng'eyo, ok na paro no nyabero ni en ng'ama rach. Koro tokeno ka ng'iye ating'o wiya mala ng'iye tayudo ka en ng'ama kia. To apenjana to ng'ama kia ta nyalo tugo go nade. To tie pol cha ka ng'iyo to ng'ama chielo chung' gi bunde ka menya kamae. Koro kanye ma awache ni kare weche gi richo. To yudo ka wadgi mane niga pike windara kacha osechungo ne apiko kacha mondo mi oidhi mondo gidhiyo. Koro gidhi kae to japikipiki cha ng'ato tuomo molwar ga piko ema engine ogoye kama wangi pikipiki mane en godo no. Police owe wach mar security. Police tije kamili mako gone simu nyalo ring mondo tim en law jachanga gi janyasore gi jamagendo mamiye kickback moro matin. To weche mag security makuo to ok gikonywa kabisa nikech iyudo ka jokuoge ma hinyowago ema gibedo go e bag otieno gi madho go kong'o be mamiyo gi pikipiki kendo giringo godo. Koro kata kidhi report wach mar kuo to police ok nyal react. Jokuoge timo marach gin nyithiwa to ok ber ka nyathiwa gima loso kendo chako kawo. Ok ber wadgi thagore manyo to chako mae. Oyogi kedo kod maundu makatito chalo kamae. Akwayo mana mondo mi gino chope giko nikech nimechoka kuvamiwa. Kila wakati natafuta pesa wanakuja kuchukua. Wagombo mondo mi wang'e ni bunde manyo tigo do ni owa kanye
to en bunde namba di. Kendo agombo mondo mi nonro timre matut. Gima hinyowa ni gik moko timore to gik moko kik timo mana mandhem. Waseamua ni onge jakum ibiro maki titero ka polis. En maki gi negi. Koro be decision ne in ni biro lokori koso tekni. Wakwayo mondo mi polise mosebudho mondo mi transfer. Polisi achiel ok dak kamoro monyomb muti. Ging'iyo gi jokuoge. Jokuoge ma ng'iewo negi kong'o. Jokuoge man kato kae ema gigore go simu. Akwayo ni sirikal mondo olok jogi miwa polise manyien manyalo miyo warita mong'e tich monego giti. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Katito, Kisumu County. Kawasure ni jotelo magwenge maramola saba location maidore ya Lai County Masiaya okwamondo me owek siayo jopiny kathuoge gi joket mwandu ma ochopo Siaya. Jogo ma ochung'ne jopiny e kambi mula ma Shanta Gold ka otelnegi kod Benson Okingo ywak ni nitie jotelo moko ma thuo jopiny gi joket mwandu kendo miyo joket mwandu ringo ka gikoni jopiny wito thuolo magi mag dongruok. Ne giloso kotenre kod ng'anyo ma osebedo ka ibago mag kwedo kambino mar Shanta Gold makoro omiyo moko kuom ji owito thuolo magi mag tich. Giro giwa japiny oamua kanono gi oserumo to japiny one ni to kanye mahinye mok nyalo miyo kambi dhi nyime to kanye maber kode monyalo donje ma mondo mi kambi oti ka japiny gi kambi gin gimoro achiel. Kendo wasewuoyo kaka oganda mondo mi gilos thuolo joma rome bachego jorom thuolo godiechieng' pachgi maber cha gikel ni jopiny godiechieng' to joma dongo girome kodgi nyalo bed ni ginyalo chi samoro joma Santos engage gi samoro chamo pesa machielo kata ketho to gitamre wuok oko godiechieng' nadi ke incitement kata chiko kuyie ni incite ng'ato to gimomi incite ng'ato ok inyal produce elela mondo ne nikech wasetemo kaka an personally asetemo kabisa mondo aluongi e mesa mondo wabed piny mondo walos kwe mar Ramola to ok gibedi ok giyie mondo gibed piny nikech gintie gi wechegi moko ma opondo. Koro un jotelo madongo munoko kanyo keto nuromo to ugoyo godo kambi ok wabimiyo uthuolo to wadwa wewu e lwet sirikal. Ng'anyo ok watamore kech mano ten gimo yiene jopiny lakini kung'anyo tung'iyo yo mung'anyogo nikech ng'ato ka ng'ato nigi right mare. Tend County Masiaya osingo mar tiyo e tich achiel gi riwruok ma ok mar piny owacho mar midendo ni Shofco mar chwalo chenro mag dongruok kod chugo thuolo mag tije ne rowere e kaunti no kaka achiel kuom yore ma kedo kod nok mag tije. Ka giloso e thuolo mar nyasi mar yawo ayanga apisi mar Shofco e boma Masiaya, Gavana Masiaya James Orengo osingo ni kaka Tend County gibiro tiyo gi Shofco maneno ni joma tindo kaachiel kod joma mine oyudo thuolo mag tije. To korka kor jata tije riwruogno mar Shofco Kennedy Odede olero ni ikruok margi mar bero sekta mar pur kod siro som rowere ahinya to mago mawuok e familia ma yuto ji nitiere piny dhi timore kowacho ni winjruok e kindgi kod Tend County biro konyogi e chopo ne kwan oganda mathoth moseriwore kodgi. This work that you're doing is going to be impactful in the lives of people in Siaya. We want people to be prosperous, we want people to get jobs, and we want people to live in good health. We can provide facilities for them to make sure they're in good health. So the only promise I want to give to the Shofco team, we're going to work with you hand in hand. Siaya County kai wanigiji mokalo 168,000 mago members meksan to tuwik mang'eny kono wabiro yawo office manigi library manigi charan miyo konyo ji to watu tuwik mang'eny Siaya kai wasemiyo ji kodhi kendo wakonyre ka ji nigi shida wanyieo bus makonyo ji e iye kaka ji nigi arus kata liel kotimre wakelo tangi ine lori mar pi ndalo magine ka wagolo nyake kodhi mondo konji ndalo maji pio dego kuonde moko e nam wakonyogi.
Jokoromo gi chenro mar ng'e gwengewa kawuono kaka en odiechieng' mar tich ariyo wamenyo sigand gweng' ma Korowe mayudore e kaunti ma Kisumu. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo kolonwa nonro mar chakruok nying mar Korowe. Nyakaramogi tich ariyo manyien nono mar gweng' machielo arwaki kendo ni machiegni e tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Kalapapla mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Siaya, oduogo mofuyo ma Opiyo e kaunti ma Kisumu e gweng' ma iluongo ni Korowe mayudore e sub kaunti ma Kadibo. E seche maine nyawuodhi moro Nyakaramogi, ka iluwo apaya ma Kisumu Nairobi kapok ichopo Ahero, ibro kalo kamoro kata senta ma ondik ni Korowe, to bende isepenjori gimomiyo dine chak gweng'no kata sentano kata chirono ni Korowe machiegni. Mana kaka pile Nyakaramogi wacho kod paro mopogore ewi kaka jogweng' kod johala lieko ewi gima dinani chak gweng'ni ni Korowe. Ne nitiere jaduong' moro kama niluongo ni Orowe. Koro Orowe ni ene mane ochiwo thuolo mondo chiro chakre ka. Gimomiyo chiro ni nochakore Korowe ka, kwara nodak Korowe ka, story kaka wawinje to ka nodak to nokawo nyamwa, jogo ne rech okelo ka ne gidak ka. Koro ka nokawo nyargi to jaduong' ne ok nyal dak machiegni gi ochege, koro noa ka to dhi mbele koni. Koro ka nodhi mbele to weyo nafas ne jogo. Ne en kamiloke ohala madongo mag rech, mag mumi, mag kandhira, mag kamongo, mag sire. Koro ji kane biro to giwuok kuonde ma giwuoke to giwacho ni adhi Korowe, tiende ni rech ne ng'eny ka. Orowe ni ne en ng'ama chalo kaka jaduong', to emomiyo ne ochake ni Korowe. Orowe ne en Orowe wuod chori, to nodak ka. Kamogere girofa no e kama ne udi nitie. Koro kane udi nitiere to ka koro gisebet ne koro ne gidak ka Orowe, Akech, gowetege te ne gidak e dala achiel. Ne en kama osingira kae te nyaka ochopo koni, noduong', oting'o jowuoyi mang'eny. Koro kane ochopo kama ne jaduong' Orowe okendo nyar jogi, joma nodak gogo. Koro ne gisongo, oduogo koni, owe thuolo ne ka oche ka. Bang' winjo paro mopogore kaka jodak kod johala oselieko kotenore kod nono mar nying mar gweng' kata senta ma Korowe, we koro wawinj anena kuku mar wach kotenore kod adieri ewi kaka nying mar gweng' kata senta ma Korowe nobiro kendo kaka ne gweng'ni ne ochakore. Korowe nochakore gi jodongo machon, kwar kwere wageni, to kaka ng'e kaka ne gichake, chon ni puro cham mang'eny, to cham kaka bel, oduma, ogolo nitiere maka cham uti, to nitiere cham ma ok nyagi, nitiere cham manyak magolo gimidwaro kaka bando nyalo golo bando, bel nyalo golo bel, to chon bel ne chiek kabisa. Koro bel kane chiek to moko ne nitiere madongo ma ok ogolo bel. Koro moko ogolo bel niluongo ni Orowe. Koro area ni ne bel jachieke kabisa. To bel kanochiek to koro niluongo gi Orowe nikech gifuwo, ok gigolo bel monego bed ni itiyo godo kaka chiemo. Koro mano achiel kuom nying mane ka koro kantin ji chako uso ka. Etie yien moro ni kanyo tho, moko ni kanyo madongo, gin thoch ariyo. Ka ji ne chako uso kanyo, to koro ji obedo piny ka giuso. Ema nochake nying ni koro wadwa luongo tie yien ni yien Orowe. E diere no jaduong' moro bende ne nitie mane nyinge Orowe. Koro nying mar Orowe nodhi oriwore gi nying mar jaduong' no machon no maniluongo ni Orowe. Koro nying no dhi omako gik moko ariyo. Omako nonro mar jaduong' cha to kod kido mar cham mar bel mane wuok kama ng'eny, ni kayo bel mang'eny kabisa. Koro nying mar Orowe sana no wuok e bel.
Nyakwaramogi bang' winjo kuku mar wach kotino kod nono mar gweng' ma Korowe, we koro wawinja nena ni gweng'ni humbe landore kod wach mane. Korowe gima duong' ahinya man Korowe ka ne wach mar kuo. Wach kuo ne an kadonjo ka 1990 ne nitie dukni 5. Ko ne an dukni 4, ne an duka mar 5. Koro gisekwalo ji moserumo makoro adong' kenda to gikwala didek to adhi aero polis. Koro ameka arrangement gi OCS maero mondo makna jogo. Koro kinde no bakia gima ne rach kod yaga koteri to kiduogo mana kituo ti tho, kiteri kiduogo ma kituo ti tho. Kata all of a sudden after bang' higa achiel apo ka jokuoge osetho te. Ji noluore ok ne nyal lor ka gotieno. To nyaka ne kelnwa arita, tini nyalo yudo ka ng'ato lor sa 10. Koro nyinge landore ni Korowe rach. Lakini wan wawegi mwadake iye ka tinde to waneno kobe ober ng'ato nyalo lor to yudo japiko kacha to kawe tere dalagi. Bel ne chiek kabisa. To gi higni makoro wadhi godo ni. To area ni ipuro nyaka michele. Koriwore gi irrigation scheme mar ochele no. Dhano ne ok nyal bet kata bathe ka, ne rech ne mineno to sani dukni nitie, ng'ato nyalo loso business ne, kata jal moro nitie kokuyo mana Kikuyu ni oya od yien, oketonwa salad, koro nyaka maka, makoro nengo nitie kata in gi Sh30 gabich, tiyudo maka. Korowe ka kilore, tidhi kamoro ni Nyang'ande. Koro kia kata Nairobi kata kia Kisumu, kidwa dhi Nyang'ande kata kidwa dhi Ndoro, wacho ni lor gi Korowe. Nien Junction moriwo wage jo Kabonyo to gi Kubura, ket ndara ma wan go kama Nairobi kochomo Kisumo, oluwo mana e mbele kama wantie miluongo ni Korowe ne. Koro miyo mae momiyo nying Korowe dhi mbele. To gin dongruoge mage magweng' kata senta ma Korowe osenyuolo nyaka ne ochakre. Wan gi chiro sani mokel gi county government, mano wang'iyo kaka dongruok maduong' mane iye kanyo. Paya bende kaka koro en along Nairobi Kisumu road, en kama business ne dhi maber, kata chiro manyochaka no dhi maber nikech en machiegni gi dala. Wan nyaka gi wuodwa miluongo ni Leo olosonwa od, nitiere ot kanyo mar pi. Wan kod kembe ma wainde ogero e alwora ka, kendo gindiko ji mang'eny. Mano dongruok mosebedo ka waneno Korowe ka. Wan kod sikul ma bende ochak ni Korowe Primary School. En be waneno ka nyithindo nitie mang'eny kendo dhi maber. E bathe kanyo be chak wan gi Kowala Primary School. Mago bende dongruok ma wanene iye. Wan kod pong' mar michele. To bende jodak kata johala ma Korowe ni kod rem kata kwayo mora magigombo ni otimnegi e gweng' ma Korowe mondo Korowe oting're malo kaka gwenge mamoko. Arita kwe malong'o onge. Ng'ato nyalo loso gire moro malong'o ko ni mondo miyo jogo mondo miyo konyrego. To tich onge, nyithindo moko koro gibiro act. Koro ok diang' wawachne ni nyithindwa nikech ka koro tich onge to ji ya kuonde mopogore. Osiptal mar public bende pok government omiyowa osiptal. Osiptende ma wan godo gin mana private mag ji. Mago rem ma waneno ka wan go. Nikech askeche mimiyowa ka ok wane ka gikonyowa maber. Makata ka omaki ng'ato koter, tichake yudo ka oluor gi e bake do iyudo ni ng'ano sewe. To samoro make nyaka gi exhibit. Koro ok wang'eyo nang'o matimore ka. Chiro lel. Ka koth ochwe, to kata mana nyithindo kaka chak wuotho onge, onego benia kade ber. Uwinja ni kade ber. To dine wayude konyruok mar kaka ibugo chiro to gi kuonde makoro ji nyalo wuothe. Mana kamano Nyakwaramogi gi kanye mwachopo gode giko matilo makawuono e chendo ni mar ng'e gwengewa. Kawuono amor nikech koro jogo madongo sani mabende dendore ni Gen Z nyalo dok chien kendo nyalo paro kata ginyalo bedo kod ng'eyo ni bel ka opur to tho, mothogo iluongo ni Orowe. To mano achiel kuom gigo manokelo chakruok mar gweng'ni kata senta ni ma iluongo ni Korowe. Ka ok kamano Nyakwaramogi to rite masani. Warom kendo juma manyien kuma boduoge kod nonro mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kiero inyaluonga ni Nyaboma.
Tok yudo keyo mabup jopur mag ochele kar pur malo Wakuja irrigation scheme sani koro kwamo kod ochele mathoth manigi kayo higani nikech nok mar chiro. Jopurgo yuago kata yango ni negiyudo ochele maromo kilo milion 2.5 kalure kod lipot manogol kod bad migao mar piny owacho ma ochung'ne rango chenro mag keyo pi e puothe midendo ni National Irrigation Authority. En keyo mabende jopur wacho ni ne ber ka ipimo kod keyo makinde mokalo. Kata kamano jopurgo wacho ni giyudo pek yore mag yudo chiro kaka Jojuma Miwaler. E keyo mar dwe mar 5 mar higani, jopur mag ochele e kar pur malo Wakuja irrigation scheme ne oyudo ochele maromo kilograms milion 2.5 kalure kod lipot mogol kod bad migaono mar piny owacho ma ochung' wechego mag pur mabende ong'ere kaka National Irrigation Authority. En keyono mabende jopur wacho ne ber ka ipimo kod kinde ma okalo. Kata bed ni jopur oyudo keyo maber, thothgi sani koro onge kod mor nikech gionge kod chiro mag ochele. Sani yudo ni jopurwa nigi mchele mang'eny e udi nikech chiro odok piny, nengo biro piny nyaka 40 siling 40. Thothgi okwamo kod chengi e ot ka jogo ma oseuso michendgi bende uso gi e nengo matin e kind siling 40 kod siling 45 ka ipimo kod kinde mokalo mane kilo ka kilo mar michele bende koro pok oregi ne uso omenda maromo siling 60. Kaka wasebedo kwa puro kwa tieko ma michele osechiek to nitie outsiders mabiro to kawo michele to dhi uso oko. Koro gine magi giwinjo maber molowa kaka one farmers ka gikawe at a lower price to gidhi giuse bei mamalo. Johand chumbo nyose biro mosediyo jopur ka gi kacha ka ging'eyo ni jogi nigi tabu kendo koro gidiyo gi pesa mathin siling 40 kum kilo. Jopur gi mag ochele ka otele ko jakom margi okeyo remo wane gisetemo manyo chiro nyaka ka owuok kuom piny owacho ka okalo kuom duolno mong'ere kaka Kenya National Trade Corporation. Kata kamano pok onyago lemo. En mani jo Kenya National Trade Corporation kawo thuolo malach nyocha ne wamiyo gi kodhi kendo ne gikawo the milled rice to nyaka sani koro dhi dweche 6 jopur koro ol. Koro japur kawa chambe to koro usa ne jachumbo e nengo marach. Maneja mar kar purno malo Wakuja irrigation scheme Isaac Munga wacho ni jopur osebedo kod pek e yudo chiro ne ochendgi nikech gionge kod riwruok mar saga kata cooperative ma otegno manyalo donjo e winjruok kod kembe kata riwruoge mag piny owacho ma osebedo kanyo ochele ma oting'o Kenya National Trading Corporation. Munga wacho ni thoth kembe manyiewo ochelegi nyiewo ochele mana moseregi ka jopur mathoth ok oikore mar timo mano. Ni kwamba cooperatives nyingi katika kaunti hii kupitia mipango mbalimbali wanaenda kupata funding, wanaenda kupata pesa so that wanaweza wakanunua mchele kutoka kwa members wao kwa bei nafuu, alafu sasa wabaki wakinegotiate na wale ambao wanataka kununua mchele kutoka nje ya kaunti hii. Hiyo ni mipango ambayo tunayo ya kuweza kufaidi wakulima wetu katika kaunti hii ya Migori. Karpur malo Wakuja scheme nitie kod riwruoge mag saga dik. Kata kamano duto gite okotegno. Komachielo piny owacho mar kaunti ma Migori ochiwo kothego mag ochele maromo tons 3 ne jopur maromo 300 e kar pur malo Wakuja irrigation scheme. Jatend migao mar pur e kaunti ma Migori Lucas Musenda ne otelo chenro ni machiwo kothegi. Wero kamano ne county government ma Migori kuom miyowa opportunity mar miyowa kodhi mwadhi pidho mar michele. Tumelete hapa mchele tani 3 siku ya leo na huo mchele unaenda kupeanwa kwa wakulima 300 ambao wanalima mchele katika area hii. Piny owacho mar kaunti ma Migori osingo ber wechego mag pur e kar pur ni malo Wakuja irrigation scheme. Kupeana mbegu ni kwamba tunafanya kazi na vikundi vya wakulima hapa kuwapatia vifaa, kuwapatia equipment. Kwa mfano hivi karibuni tunaenda kuwaletea threshers ambazo zitatumika kwa upande wa kuthresh mchele. Tunaenda kuwapatia tractor tayari iko available hapa. Jopur gi mag michele kar pur ni malo Wakuja irrigation scheme ywak ni pod gikale midhieche mathoth ma oting'o nok mar chiro onge mag masinde manyalo konyogi e wechego mag pur ka kwayo margi en mondo koro piny owacho koro resgi. Jojuma, Ramogi TV, Migori.
tunazama deep state pena. Nikaingia kwa mkahawa. Mimi kichwa yangu akili zangu zote ilikuwa kwa nyama choma. So si kuona bado ina run. Vile nilienda tu kukaa chini na nikarudi kwa simu, nikapata bado ina run. Nilistuka sana na nikakaa shout immediately. Vile niliona hivyo, hata nyama nilikuwa nimependa, nilijaribu kutafuna, iko ngumu sana. Si kukula tena hiyo nyama. Mimi ni mkulima na niko na projects, so nikuendeleza tu ukulima yangu na projects zangu. Ukichukulia ikuwe ni rahisi na ujue vile mtakaa na captain mcheze mzuri, utaielewa. Lakini with the time, the more unacheza, the more unapata experience na unajua jinsi ya kucheza. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Kutuma pesa ni free na Equity. Dial *247# from any network to send money to an Equity account for free and save on transaction costs. It's easy. Simply dial *247#, select send money, select other Equity account, enter the receiver's Equity account or Equitel number and send. It's that simple. Save money every day. Dial *247# on any network to send money to Equity for free. Kutuma pesa ni free na Equity. Equity, karibu member. Koro nitiere kinde moro mane an kod weche mang'eny mane chando pacha. Ne an kod parruok mang'eny e ngimana nikech naonge kod tich, an gi nyithindo matindo. Koro albedo kod midhiero mang'eny ni ere kaka nyalo konyora. Koro kindego nayudo ng'ato monyisa ni ka an kod paro mang'eny bilago, tanyalo dwaro counseling mondo konya, mondo amed bedo gi ngima makare. Koro kana temo wacho manyo counseling, to ayudo kony nikech nitiere johocho. Koro jahocho mana wuotho goni nomedo puonja matut kaka ng'ato nyalo dak kiweri kod paro mang'eny, to kendo nopuonja kaka nyalo konyora seche ma paro bedo kuoma mang'eny. Maka nawuok kanyo to nayudo ka an kod paro mopogore, kendo nayudo ka koro ngimana ok tek kaka notek chon. Wadonjo weche mag tuke nyakora mogi jotugo mag skating kata piem mag riembo wuoche kata cherruok gi wuoche kaunti ma Siaya mamago ng'wen digni kilomita 42 e sub kaunti ma Bondo kaka yore jiwo puonje weche mag kedo kod lokruok mar chal kor lwasi. Piem ma kamano noyweyo jotugo, jonyuol kod jodito mag klab mar Siaya Skating Bade ma Bondo ne giriembo digni kowuok e boma ma Bondo nyaka e dho wath ma Wichlum dhi giduogo. Jafwambo marwa e kaunti ma Siaya Joja Molo miyo lero. E kinde mathoth tim mar Siaya Skating Club e Bade ma Bondo ong'ega mana gi tugo mar riembo wuoche, kata kamano ne giloko tanga kendo thoth gi koro ne riembo ndigni ok e yor piem kende to nyaka kaka yor konyo e kedo gi weche mag lokruok mar futo mar yamo e kor lwasi. Gimomiyo kawuono wan ka joma riembo ndigni gi joma riembo wuoche kawuono timo gimiluongo ni climate action. En ng'wech mane ochaki e dier boma ma Bondo kendo nonywando jotugo duto matindo to kod madongo ka ng'wech ochomo dho wath ma Wichlum ma en kilomita 21 kowuok e boma ma Bondo. Kawuono wantiere Wichlum ka e chenro matimre e piny mangima miluongo ni World on Wheels. One on Wheels tiende ni itemo nyiswa ni mondo wati gi means of transport ma ok ti gi mafuta kaka ndiga, kaka riembo wuoche, kaka wuotho kata kuonde minya wuothe mondo iwuoth kik ti gi mtoka. E dho wath ma Wichlum kae norwaki gi jotelo makuno eka bang'e ne gipidho yiende ka jotelogo nopuoyo gi mokalo kuom chenro ma gichakono. Climate change
bro konyo piny mondo mi piny obed gi yien mabeyo mabro geng'o pi mosebedo karingo koni gi koni ma ketho ni ji udi osetimo gik mang'eny. Kaluwore kod futo mar yamo e kor lwasi, wasebedo ka wan kod shida nikech nam medo biro. Sama nam biro to wayudo ka environment medo kethre. Koro biro margi mondo mi wapidh yien biro kelo ber kabisa nikech kata yamo nyaka bed kod break. Wamor nikech chenro magikelonwa ni ma initiative mar sirikal mar greening the environment. E higa ka higa jotugo mag riembo wuoche to kod ndigni e piny mangima bagoga piem mag nyayo weche mag kedo gi lokruok mar futo mar yamo e kor lwasi ka jata yore tich ka klab mar Sia Skating Club noero wacho ni mai chenro magibiro bedo ka gidhi godo nyime kinde ka kinde. Okay, World on Wheels en gima timre dichiel e higa ka higa mano giko dwe mar abich, lakini wan kaka club to wan to watimo climate action dwe ka dwe. Samoro wapidho yiende e skunde, samoro wayweyo chirni, samoro be wayweyo beach. George Amolo, Ramogi TV, Siaya County. Tim mar Shujaa nomolo e lap mar ndeke ma Jomo Kenyatta ka giwuok e boma ma Madrid e piny Spain kama tim no ng'ado otiko mar duogo e tuke madongo mag rugby bang' loyo tim mar German points 33-15. Shujaa ma koro biro tugo e tuke madongo kata HSBC series igeno ni biro dhi nyime gi timo ikruok margi makare ka sir mowuok kuom sirikal mamalo gi kembe mopogore opogore biro medo dhi ne timno kaka nosingi gi jagoro mongiro e migawo mar weche mag tuke Peter Tum kotelni kod kocha margi Kevin Wambua. Shujaa bende biro ikore ne tuke mag Olympics mibiro bagi dwe mar 7 e boma ma Paris e piny mar France. Very young people achieve such a big stage achievement. I think that should be the highlight of all this, because it's a team that they were told HSBC looks like this. This is what world stage looks like. And I think going into Madrid, the jitters that were there, once we played our first game, everything blew and went off the roof. First of all, it's a big feat being slightly compared to the late Ayimba, who was one of the greats of the game. So for me, I take motivation of that, and it can only get better. For me, I still believe I'm still growing, I'm still learning, and I'll continue trusting the process and just working hard to be better. It is not only the first time that we are giving support to teams that have done very well like this. You are aware that we are giving support to football, volleyball, and all other teams that are giving us this kind of pride. And therefore, we want to promise here to everyone that the government will continue giving that support that they want. Team mar mbalariany ma USIU Flames gi team mar Twende nobedo joloch e tielo mar finals e tuke mag okapu jotugo adek koni gi koni mano bagi alap mar mbalariany ma USIU Grounds. Tuke go mane ochan gi riwruok matayo tuke mag okapu komakore kambi ma bende nichiwo sir tigodo e manyo jotugo mane kod mich e tuke mag okapu Thurka. Timbe madongo bende noyuore tuke go ka wuok e counties kaka Nairobi, Mombasa, Kisumu kaachiel kod Eldoret ma bende duto manyo tiko mar ting'o nying Kenya e piem mag piny mangima ibiro bagi boma ma New York e piny Amerika. Ma biro bedo tielo mar adek ma Kenya biro yuoro e tuke mag piny mangima, tuke mag okapu jotugo adek koni gi koni bang' yuoro e tuke go higa mar 2022 kod 2023. The impact of Red Bull half court 3-on-3 is quite good. It has given most of us the composure because now we are used to 5-on-5, but this has given us the composure of 3-on-3. Mostly 3-on-3 is not even known outside, but now we are getting the composure, the experience, and it's. From now, I've been there, I've seen the competition. I've played against big 3x3 teams in Canada, Australia, all those teams, and we've competed fairly. I think with good preparation from Red Bull and every other thing, we are confident it's possible that we bring the trophy home. Yes, USIU have won, Twente have won, but I've seen new talent, which is development. So what I can say is 3-on-3 is on the right track, and the future is bright also.
Tim mar Ulinzi matugo tuke mag handball e lig maduong' mar yawuoyi pacho ka pod mako thuolo mokwongo e chung' mar timbe ka jowadgi manyiri. Ulinzi Sharks bende pod otelo e lig mar Wakeni. Yalap manyayo tim mar yawuoyi mar NCPB noloyo tim mar Black Mamba gonde 25-22. NCPB nochako tugo maber kendo yudo loch mar gonde 11-7 kapok jotugo dhi e yweyo. Bang' jotugo wuok e yweyo, tim mar Black Mamba no yudo loch mar 15-14. Kata kamano NCPB no yudo loch kendo. E tuke mamoko, tim mar Boomerang oloyo Inspired gonde 44-28 ka Trans Nzoia noloyo NYS gonde 39-26. E lig mar Wakeni, Nairobi Water oloyo tim mar NCPB gonde 28-26. Erokamano nyakoro mogi kuom ketera mogi TV nyisa ni koro thuolo mar orumo. Jaloko mar iluongo ni Belinda Adhiambo bende nyisa ni en bende odwani odhi one gik ma piny oyuso godo kama no wuokie. Diki Makwero wacho ni ochelo dio nego manye jopur market to jomalo fight ne yudo market mag gigi wegi nyaka mogo ka geni. Wan jotendwa timo ang'o e wachno koso wan waonge jotelo? Mane gima Diki Makwero penjo ni koro jotelo mawuok gwenge ma ipuro chele be koro nyaka ugoko. Jaro Soja wacho ni nitiere malera e nyaone na State House mar Gor Mahia Kogalo kendo bende winja malera. Okwayo ni tim mar Harambee Stars ayo maber ka gintiere gwenge mag Malawi kocha. Okay, mano ote mare. Nyakwara mogi kaluwore kod saa nyisa ni koro thuolo orumo. En dakika 9 bang' saa 4 mar otieno. Kao kamano puonj gi pak ne in mikao thuolo mari kendo iketo wang'i chiko iti Ramogi TV weche manyien mag oimore kendo iyiero televisen mar Ramogi. Jaloko mara obedo Belinda Adhiambo kaka Singisi, director mar Alisi Simani kaachiel kod jogo picha duto te kaachiel kod jatend RJ Bonyo gi jachung weche Ken Muga. Puonj gi pak. Nyinga en George Bati. Otieno Mokwe.